Endi asingo ni report moro na kelunu ka endi ni atamalo 43 mar mine manie kind higni 15 nyaka 49 e pacho ka endi paro ni dichuo onego bed ni rodho dhako kokoso e okenge mopogore opogore. Ma endi kaluwore kod report ewi chal mar ngima oganda e pacho ka endi manogolo odiochieng' manyoro. Judith Omondi nosomo report no. Dhao mag kit chuech kata gender based violence oyangi e piny mangima kaka midhiero mar rocho ratich dhano. Dhao mag kit chuech nyalo bedo e okenge ma opogore kama oting'o goyo ng'ato aching', rocho ratich ng'ato e yore mag hera, ma kama oriwo bembo, chuno ng'ato kod hera e kind mamoko. Lipot mar chal mar ngima oganda manyo ogol yango ni 34% mag mine oseroch ratichgi e yor gocho chakre kane gin johigni 15. Bende e kinde nonro ni, mine manie kind higni 15 nyaka 49 ne ogolo pachgi ewi ka bende ber ka joutegi rodhogi ka gitimo gima ok ber. Ka 34% mar mine paro ni ok rach ka irodhogi poni giwuok oko mar keny kendo giterore kod chuo mamoko ma ok gin chuogi. 24% paro ni ber ka irodhogi poni gibolo nyithindgi kendo wigi owil kod ting' mar bedo janyuol ne nyithindgi. Bende chiemo osewang'ni ka igalori kamoro kaka ng'ama miyo. Moko kuom mine 6% paro ni owinjore ka iduong'ogi matin ka giweyo chiemo wang'. Moko bende yudo chandruok e chiwo ratiro mag keny ne chuogi. Magi 13% mag mine paro ni ber ka irodho mondo gichiw ratiro e yo mayot. Duogo ot ma olewo 19% paro ni ber ka ithalogi ka gilewo duogo pacho, ka 14% to paro ni dhi oko ma ok ikwayo thuolo kuom jaodi bende ok rach ka uthine. 18% paro ni dhako ok owinjo duokre kod dichuo, poni temo owinjore rodhi ka 19% to koni dhako ma odagi tedo ne chuore owinjo mul dende matin. Mine gi mayie mondo rodh mon 51% wuokie gwenge ka 30% to wuokie bombe. Nyalo bedo ni in achiel kuom miyo ma oyie mondo mi rodh mon, koso in dichuo ma rodho dhako. Judith Omondi, Ramogi TV.